Nyakoram Gajwang' juma ka juma en mor mara mar rwaki e chenro mar poko pogore. Ma en chenro ma bende wapuonjore poko mopogore opogore ma bende onagi timo gi lwedo. Kiny ma kawuono nitiere chiro mar Hawkers Market mantiere buore Nairobi ka e kar chungo od bura ma Kibra. Pok ma pod dwaro timo Nyakoram Gajwang' en pok mano mar tigo, kaka iduso tigo. Ahinya ne nyidendi, minewa, kanyakla kod nyiri. King'iyo mating'e lwetagi, mag gin moko kuom tigo ma bende iloso e kar chungo od bura ma Kibra kaendi. Gintiere tieng' mopogore opogore. Kata mana ma bende en tigo. Bende inyalo rwako tigo kata mana stadi maket kod mage. Omiyo en pok ma bende nitiere rawera ma bende osebedo ka timo e kar chungo od bura ma Kibra ka. Mar mondo mi wang'e ne tigo ma kamagi loso gi gang'o, tiduso gi nada, ahinya e yore manyasani. E sigana ma bende wadwaro menyo. Miyo arwaki ni machiegni, ibedo kodwa nyaka giko mar chenro ma kama, mitayo kod an Sharon Ong'aw. Yiena mar mondo mi arwaka boy, nonyisa kanyo ni mane nyinge mopakore godo e chiro kaya. Boy machiegni, inyalo na nyiso Nyakoram Gajwang' nyingi hie mantiere opande. En ng'a tinyisgi gimitimo. Gi nyinga iluonga ni Tom Otieno, awuod Suba, modongo Sindo, dala moro ni Konindo. Koro ma en tija matimo. Ma en chogo mar dhiang'. Chogo ni kasedhi aware, abiro kode tabare. Kasebare to abare kulingana na gima dwa loso. Ogolo size mar gima dwa loso, tapaye gi beti. Kasepaye gi beti to adonjo kode gimiluongo ni raf. Koro aduoge masin. Kaseduoge masin to agoye raf. To kasegoye raf, agoye smooth. To kasegoye smooth, agoye water. Aeto achwake. To kasechwake to anyalo miye colors mopogore opogore. Anyalo gole grey, anyalo gole white, anyalo gole brown, black, dot colors mopogore opogore. Anyalo bedo anyalo kiewe wuok black and white. Ingeni gimomora kata mane chogo miting'o ni makoro en sitadi. Ma en target market gin jomage nikech en gima nyien e chiro nikech an pok aneno study aina machal kamano no. Koro ma auso ne go jok mopogore opogore. Nitiere kata wazungu moko ma wadil godo makawe. To luwore kama sama mostly thoth gi wauso gi e town ka. To ohala ni nichako karang'o? Dibed ni nitiere ng'at manotiye gi? Ohala ni nitiere owadwa miluongo ni John Otieno, mano gola dala the year 2010. Mano puonja tijni. Koro ka nadonje to natime ka ere, emomiyo achopo kode kama koro antiere. Koro en tiegruok notiegi to in koro iwacho ni koro lony. Mano mar sitadi ema koro mano puonjago iyudo koro achaka medo moko gi wiya mano komiya. Kaka koro achiel kaka machalo gi magi. Gina gima koro amedo moko amedo gi pacha to moko miya. To magi pod gin mana chogo. Magi pod mana chogo. Koro ma wuok leaf oboke. To magi ma nikech aneno ka gin opogore. Ma to wuok ka elephant face. Don koro to milerno anena oboke no kanyakla kod machal liech mogoro to machogo kako timo nikech naneno kata kini go task moro kinyalo mana bedo thuolo mar lero ne Nyakoram Gajwang'. Elephant face ni en kadwa gole kasego chogo ni to adhi e photocopy ta copy otas machalo kama. To kase photocopy otas ni taduogo ng'ade tamuone e chogo ka. Ma pok omuon, dogano ka en plain. Koro mondo mi agol gini, amuono ma gi gam ka, kase muone gi gam, tachore gi blade moro nitie maloso mar musmual to en ana musmual maloso kaka blade maluwego atwe masin mo taluwego mobed kaka. Koro bang' kosewuok kama, anyalo miye colors madwaro, anyalo miye brown or black ama white. Tundo ka ithuolo maromo nade nikech ang'eni ni dhi nyime gi loso sitadi makamagi niwacho ni bende nitiere gi oda nikech ing'eni wan mabiro kari mar tich. Mora ma customer miya ni adwaro gima chalo kama, akawo tang'iyo tawacho ni gina nyalo loso. To adier kadhi time to gino wuok na kaka idware. Maonge gima nyalo kwero customer ni gino kanya timore nade, ok anyalo loso. To en gima kata kawuoyo kodi ka anyalo time makata kako atweno ang'eno konya wuok ma chaka ket moro koka ang'i kata gini. En gima asebedo ka atimo ma en gima ang'iyo go. To sani nikech mano ma itiyo gang'o ma chuma mane ma waya ni
Ma waya mar bras wanyiewo town kwa waindi mantiere town emwatiyo godo. To mar mondo mi ichop e lony nikech study go iloso gi market kod mage. Ng'ano puonji magi bende en tiegruok milony alonya. Ineno koro kaka koro ma en gima na adhi aparo ni adier iyudo ka ndio gik moko losi gi shell gi to iduogo create gimoro gi patch iwacho ni gina nyalo lose watima ni gima chalo kama to adier ka lose tayudo ka atere ne customer moro to customer moro chako nyisa ni los na moko to gino medo mana alwora koro kiny ne yudo ng'ama chielo bende lose to wacho ni sawa dan jitet mronade dwaro chiemo we ng'ano beno manyamba ma enana kamano nigi jikwarom ga jong biro bedo kaneno pichni mopogore opogore ma bende isebedo ka ilosa hinya magiere nikech kano chopo ka to yudo ka Tom useuso iseuso mwandu ma itieko manyiso ni chiro nitie chiro golo kani chiro iyudo ka samoro adhi deliver gik moko kuom customer moro to nitie customer no machielo chako penjo customer to ng'ama kelo ni gik machalo kamagi kamano tiyudo komiye details meke na to chako manya kachako timo nade gigamore mana kamano kuom ranyisi nyisa ni ma order madibed ni ma en mar ng'ato hiye koso nyalo kata mana loso ne jikwarom ga joma samoro ma olombe koso ma to koro ne en design ma ng'ato kelo. Ando kendo gima timore koda ni aloso gik moro kulingana na order nikech kata mage luwo ni gibiro omo gi sa. Iloso gi kulingana na order. Kata sani wuon gibiro omo gi. Pok aloso gimoro amora mobedo na e workshop ni onge order gima onge order nikech once ni ilaloso gimoro to gimiro loso ni onge order to nitiere moro mantie order ma wuon gi okasi inyalo loso ma endo nyaka ilos mana mantiere order cha ok inyalo loso ma onge order. Adier. To design igolo kani. Design moko nitiere maneno magi ji to moko bende aparo gi wiya. To koro jok migolo negi gin giuso gi wholesale koso nyaka jo retail. Ana uso ne gi wholesale to gimbe yudo ka moko bende giuso wholesale to moko bende nitie joma biro nyiewo achiel kuomgi bende nitie. To nitie thothne mostly gin thothne joma nyiewo wholesale nyiepo kuomgi kocha. Nikech ne kun tiere gi gik ma unique kata mana ma nwachi ni en mar ebony en mar huda. Wacho ni bao mar ebony en mana ni ma en work in progress ni wacho ni gina ma bende pok orumo. Koro mano bao mar ebony to koselose maraondo akina ne maraondo no to wagoye mana gimiluongo ni pattern kwasegoye pattern to irwako ne waya to waya koserwake ne to irwako ne gi gam miluongo ni arodite. Arodite ni make moko nyalo wuok kanyo. Dwachi nade kotenre kod tij lwedo. Tij lwedo ber. Ne jok ma ochayo, nitie kata mana jok mojaro kata mana tij lwedo ni okeli yuto. Ndio nitie jok mojaro lakini an kang'iyo mos amedo kono oganda luo ni tij lwedo ber. Tij lwedo ber. In owuon iyudo godo yuto mari mbui ntiere ma samoro ise display ne oganda hinya ka iwacho ni ka en ng'ato order to kiloso. To jo retail joma wuotho e shop kata mne duka ni kaka donjo. Nitie joma wuotho to donjo iyudo ka ntiere kata an gima kaliero kata ka aliero gimoro kata yudo ka ng'ato osebiro ni ok usna gino nyaka tang' na bana usna kita dwaro pesa but tanno ka target market ni hinya en wadete iwacho ni akina dada joma mine nyiri nang'o momiyo sana ni joma nyiri gigegi iyudo ka dhi sana molo mag joma chuo ok thor nyiepo sana momiyo mostly waso gige joma nyiri. To in gi mbui mage samoro mag oganda iluongi nade mbui bendi advertise tijni e mbui koso manto pok atimo. Ok tim nenore ni tich nitiere modhuro kata i advertise kata ke advertise manto pok atimo but tich to nitie mati. To ng'eni koro nitie samoro ng'at moneno ma bende nitiere ohala ni mano mar loso mwandu mopogore opogore kaka kore loso ma achiel kuomgi ma bende wayudo kidhi godo mbele. Samoro ng'ato dwaro mar mondo mi losne ooro ni picha namba dong to nitie kionge mbui namba mar simu dong bende nitiere godo inyalo mana kawo thuolo mar miyogi. Namba na en 07 54 33 12 66. To Tom tijni kiwacho ni setime kuom thuolo mohew higni 10 achiedh nade gi ber mosenini wachaka na gi ber mane misenene kit tijni. Tijni osekonya e ngimana duto nikech kang'iyo gimoro amora mara kaka kamineno antiere kata nangana mar wak en mana tijni
kaka dak, kaka chiemo kila kitu, kaka gimoro amora kata loso manyalo loso mawach ni mano maendeleo mara owuok mana ka. To Challenges bende bedo ga samoro inyalo bedo ni in gi pesa moromo mar tich mar customer machielo to iloso moro machielo tiwacho ni ada loso kidhi chula taloso go machielo tiyudo ka moro ni otimre nade customer chokoni ni obiro timore oboro ni pesa baadaye. Koro mage challenges mantiere samoro ikoso pesa moro mar loso mar tich mar customer machielo samoro ikawo deposit mar customer moro iloso go moro miloso ne deposit ne ma okochuli moro mondo miloso go mano semi deposit you said challenges. To tambende ng'ato simi kata mana design mano mar tigo earrings study motami kata mana loso nikech samoro ng'eyo design to wacho ni ma bed anyalo adier. An gima thoth ni be awacho ni nyalo bedo ni nyalo keta mabed ng'ama riek. An gimoro ka an go kaneno kama odhi tamago kata nodhi chanda tang' na penj fundi wadwa mang'ini nyalo konye paro to komiya paro tiyudo ka samoro pache cha odwa chalo gi nitie ka duoga loke maduogo donjo na koro ayudo ka omiya parono to parono ok atiyo kode exact kaka nokonago cha amba chaka otiyo gi pachne kidogo to chaka agwenyi to duogo donjo gima nadwaro. Koro thothne gima konya ni ahero wuoyo gi dhano gogandawa akono ni kama an problem ka an go mar gimoro ne dia takono wadwa ni gini gi anya time nang'o tayudo kono koro miyo gik mang'eny ang'eyo. To mwandu mintiere godo kuom ranyisi mage en chiluongo na gi dholuo mage shells mage luongo ni gage gi dholuo gage mana nyingege an ing'eno gage gi aneno ga mane ka dho wadh nam chumbi kocha andi nawacho ni ogonglo tang'eno ogonglo tiyude omena kata kamano ogonglo to koro mano sare dholuo ing'eni bende opogore koro gage gi gin nengo gi rengo nade mondo mitiyo godo as compared gi higni machiegni. Ma iyudo ka tol mo nitie ka iruwega e tol koyudo ka tol no en siling 150 to 150 no ting'o gimoro pieces 60 makoro uyudo yuto kowuok kuom magi mine ilosi nikech brass be nigi nengo ne bende yore. Gimomiyo nyaka wach ni wayudo ohala e wiye onge kaka inyalo loko ohala midhi asara dong' manda adier. Odiochieng' inyalo loso mwandu adi samoro ka inyalo mana tang'nwa iler ne nyiko Ramogi Ajwang' kaka ilosogi mondo gibed gi ng'eyo. Magi kaka koro matweyo ni sani odiochieng' anyalo loso pea ka ng'eny to pea 30. Pea mnyiso ni 2 dhi 2. makoro mano 60. Koro kuom ranyisi dong' neno ka koro ilosonwa study no. Koro inyalo mana nyiso nyiko Ramogi Ajwang' ang'o madwarore to kaka itang'negi kaka iloso mana mapiyo piyo. En mana wendi gi shell gi dong' koro awach ni ma en waya gauge 17 then ma 22 gauge then manini ni shell gi ema koro samiloso gi tipango gi shell kulingana maromre gi size ok inyal keto moro tin matin moro duong' nyaka irang ni to chal nade to awach ni mfano kiketo ma obedo mabed dit matin to machakre piny ni nyaka iket mana madit te mondo moko gi bende bed uniform. Milos go maua mana kaka intiere neno kama maua to koro ma nengo rengo nade nikech ang'ini intiere jo wholesale gi jo retail. Mano pea siling 150. Mano ne jo retail koso mano nengo mar wholesale to retail koro mana nyalo uso ni gimoro siling. Koro nwana gi namba mar mondo mi ka ponono ni bende tiegruok nikech dong' wacho ni ok en makata mana gi ni wacho ni ogonglo gi luongo nang'o gagi koro nochino kilos gi gagi kende pod in gi ma en mana ni wacho puonjo koro Ramogi Ajwang' e duka ka kasto korumo in wanyisi ni ka nwa stock to bende ng'ene en tije ok wanyal kweri mar mondo mi kik iusi donge kata kamano ng'ene giseneno tipo mopogore mag mwandu ma iloso ne nyiko Ramogi Ajwang' samoro inyalo mana nyisogi mwandu mopogore gisebedo ka ginene wang' jowi ma bende iloso dong' inyisgi kido mopogore mag study ma ijaloso jok madwa tiegore bende diher tiego ng'ato gi ber mar tij lwedo. Gigi ka waloso adil gi earring nyayudo ka keto mar chogo moriw gi mabati mar brass or inyalo yudo ka keto chogo moriw gi brass yani en gimoro ma
itugo ga tuga koni gi koni, itimo mate, igwenyogi. Samoro ayudo anya biro kuomi kawuono in customer, to nakelo ni chogo moriwo gi mabati. Chieng' machielo, achaka kelo ni tung' moriwo gi mabati. Samoro achaka kelo ni shell moriwo gi chogo. Yani en gimoro magwinya kama. Koro nyalo paro ni samoro akelo ni gima unique kata ni gima nyien. An awila mana matin. To paro minyalo chiwo ne vijende kanyakla kod jonyuol mantiere oko kacha. Hanya ma nyithindgi ntiere koda pok debedang'. Nyithindwa mondo oher tich, kata ka bed ni samoro tich nyalo kosore. Koro nyithindwa donje e jua kali ber. Ok ane korach. Kech an awacho na dak Nairobi kata kila kitu gimoro amora atimo gi tijni mar jua kali. Giwachni mogik kwatieko, ahinya kotenore kod tich mitimo, inyalo nuone gi namba gi jipo kwatieko. Gi namba na en 07 54 33 12 66. Erokamano ahinya Tom kuom nyisowa kit pok ma bende itimo. Iwacho ni tij lwedo kelo yuto, to bende amor nikech gin mwandu ma tono wacho ni kata mana kidhi oko ok inyal yudo gi mayot, gin mwandu molos gi lwedo ma mashin ok nyal loso. Wagunore manya kuom tich ma bende utimo e gwengegi mago mag Kibra. Kok manya korom gajwang' iwinjo kuom Tom. Tich gitimo gi lwedo, design moro amora midwaro onyalo loso. Entiere Hawkers Market ka e kar chung' od bura ma Kibra. Koro odiochieng' ma kawuono ka ponono ni rodhno gi ma e chiro, samoro en Tom manolose nikech gin gilose to gike e chiro tidhi uso gi kono. Koro geno mara ni yudo puonj achiel ariyo adek ma bende inyalo somo odiochieng' ma kawuono e chenro mar pok opogore. Warad juma mabiro, chenro mar pok opogore biro ni TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro ikelo kod an Sharon Ong'ao. Rito masani. Nyakwa Ramogi, tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kendo isepo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich, tudhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo ka achiel kod Oimore. Kamwakelo ni weche manyien, mago monon, modo, kendo luweyo makare. Bende watwako ji mopogore opogore e lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. Tok mano kende, bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye. Mabro misi gana mag thuondi luo, jogo mantie, mago magitimo, to kod mago manegitime kinde ma okalo. Kik bai.
Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich 2, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich 3, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha. Tich 4, Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich 5, waloro Juma kod rowere. Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Okungo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Kamano kuom keto Ramogi TV ka une wang' sai chenro moro mar buch jopiny machakore sani. Wan gi wendo modhial mosedonjo e studio kaendi. Mheshimiwa Catherine Omanyo men jagoro maduong' mar ODM, kaka nwawacho wadhi go mbakani e dho ngere. Ibedo e winjo pachi 2-3-6-0-0 wadhi go mbakani e dho ngere nikech nyaka winj gima jotelo duto te wacho kata ma ok wach dholuo. Kamano. Erokamano mane kama wachake. Mheshimiwa, thank you so much for making time. Thank you for having me. I know you thought we would do this in the Luo, but I don't want to torture you that much. I'll keep breaking. But you understand a bit of it, I right? do. You can say hello to the people. Wachane. So let's get straight into it, Mheshimiwa. So what was the agenda of the ODM retreat and what were the resolutions? What did you agree upon? Actually, it was the first time since Baba left us, and to me it was so refreshing to bond with many friends who have not been bothering to dig deep, because what we have witnessed